Chenro mag somo norochore e skund primar ma Chemokter mantiere e ward ma Ilmotiok e gwenge ma Narok South tok ka jonyuol mane nigi ich wang' ne omonjo skundno ka gidwaro mondo olore. Maeri en kaluwore gi duoko marach ma sikundno osebedo kayudo. Ka giloso, ne giseyo tend sikundno ma gidwaro ni mondo tend somo mar kaunti ma Narok mondo odonjre e wachno mar kelo negi jopuonj mamoko. Jalup ruoth e gwengego, Christopher Kuto, ojiwo jodak ma gwengego mondo obed kod horuok kendo gichiw thuolo ne tend migawo mar somo mondo orang wachno. Tumesikia uchungu kwa hii shule wa sekondari hakuna hawawezi kupita kwa hii shule, sijui ni kwa sababu gani. Kuna sekondari ilijengwa hapa juzi, lakini ati wamekuwa namba moja, wamekuwa namba moja, na hii shule inaitwa mama ya shule. Sasa mama ya shule inakuja, ile mtoto huko chini inakuja kurudisha mama ya shule iende nyuma kwa nini? Na tuko na walimu, ile kitu inaendelea hapa ni corruption mtupu. Watoto ya shule tunalipa pesa hata hatujui ni ya nini wanafanya. Wanakuja hapa kwa darasa, walijenga ofisi kubwa. Ukifika huko kwa ofisi wameweka kitu wanakaa Mzazi unakuja kuambiwa ati mtoto wako ni mchinga, na sijui ujinga huo unatoka wapi. Na mtoto amekuja kwa daktari, huyo daktari atibu awezi kutibu ama nini? Miaka 8 sasa hivi, matokeo yote ambayo yametangazwa, hakuna hata mmoja ambaye amehitimu juoni. Tuwezi amka asubuhi moja alafu unakuja kufunga shule, hiyo haiwezekani. Ni vyema kama uko na malalamishi napitisha idara ambazo zinaweza kusuluhisha shida zetu. Chenro mag ohala rochore.